Dag pige manoger kod piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo bwo chenro mar Financing Locally Led Climate Action FLOCA kelo geno n'oganda mar ting'o kendo kedo gi tuo mar kachocho e sub-kaunti ma Suna West kod Nyatike. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Gwenge mathoth e kaunti ma Migori osebedo kod midhiero mag tuo mar kachocho, tuo ma bende landruok mare osebedo ka itudo kod pige molil ma oganda osebedo katiyo godo. Sub-kaunti ma Suna West kod mano ma Nyatike gin mago ma tuo osebedo ka thoth kuom higni buora kalore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Kata kamano, pige ma sani okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenrono mar Financing Locally Led Climate Action kata FLOCA koro kelo geno ma tieko tuo mar kachocho kod tuoche mamoko ma ikelo kod pige molil. Gweng' mar Otonglo e sub-kaunti ma Suna West en achiel kuom gwengego ma okunye pi e bwo chenro mar FLOCA, pi ma bende sani osekonyo jodak e geng'o tuoche ma ikelo kod lil mar pi ma oting'o kachocho. Ka japok pigno biro ne waomo pi Ongoche. Ongoche kanyo gima sida man wanene en pi achiel, en dhok modhi. Pigno osekonyo sasa. Pigno osekonyo mabor. Kata ni king'iya kaka an ajaduong' sa dogo ne kaler kabisa. Pigno miyo bedo maler nikech aluokora e ot. Ok adhi aora. Hatuathiriki sana tena na mambo ya diarrhea, dysentery, bilharzia. Hiyo kidogo imepungua kabisa. Ka okalo kuom pi mogo e bwo chenro mar FLOCA, Lydia Koth menjo dak ma Otonglo sani nyalo yudo pi mar fereji e dhode. Ni kano okele to nowacho ni ng'ama nigi teko nyalo ywa pi e dhode. Koro kila dala ka dala nigi pi, kata kidhi dala cha nitie pi. Kidhi koni kuonde gi te nitie pi, kiwuotho ibiro yudo ka pi nitie freji. Ma pok oywaye to nyalo tiyo gi ma idwaro ma piny kocha nitie kucha tap adek. Ma joma pok oywaye to tiyo godo. Akoth wacho ni ande gisebedo mana ka gitiyo kod pige molil mowuok e aorano mar Ongoche ma bende oseyangore kaka mano ma pige oting'o tuo mar kachocho. E seche machien kane pok wayudo pi to ne waumbo aora moro iluongo Ongoche, to en aora marach, pige no rateng', pi no ok wayud maber, kendo seche go diep gi ng'ok ne ng'eny. Ka opogore kod tiyo kod pigni ma okuny kod piny owacho mar kaunti ma Migori e bwo chenro mar FLOCA e gwego mag Otonglo, pini bende nyaka sani koro oganda tiyo godo e puro kothe mopogore opogore. Watimo kode pur mar alot sukuma. Tunatumia kwenye mashamba madogo madogo kama hizi za mboga, nyanya, hizi kitchen gardens. Kata bed ni pige gi malo 30 ma oger ka okalo kuom chenro mar FLOCA osekelo lokruok, oganda wacho ni pontie lokruok ma gidwaro. Ne gimiyowa tank nigi miyowa tank mayom ma pore. Nyaka nyoker tank ni ka osepore didek to jobod ema dine. Gidine ni nitie kuma gikae pesa, gidonjo fukegi gi sida mar storage waonge go. Na hata hii yetu ambayo ni 7 meter cubic per hour baada haitoshi kwa sababu tunataka iwafikie watu wengi, lakini hata hiyo tawa mahali hiyo size ambayo waliweka ya tawa haitoshelezi kwa sababu wameweka 6 meters high ambapo tunaitaka tungependa iwe 9 meters high. Seche ma oganda pot en kaunti ma Migori kuom gedo mag pigegi ma opogore ma bende koro konyogi, ywak nitiere e yo mamoko kuom pigegi bende koro itayo godo. Koro sani ndi pigni konyo ji sawa e gweng'ni. Koro gima ne wakwayo nitiere kuonde moko ma pok pipe odhiye. Wabiro kwayo ni koyie to mondo konyo mondo pipe odonje mier duto. Ywak osebedo moko kuom committees mane jopiny oyiero mondo koro ta pigegi ok tagi eno makare kendo miyo oganda bedo kod pek e yudo pisa ma gidwaro. Pi manokuny kod piny owacho mag kaunti ma Migori e gweng'no mar Obama e sub-kono ma Wendo en achiel kuom mago mamoko kuom jopiny koro ywak ni kamiti manoyie mondo koro taye ok taye yono makare. Paro ni management joma noketi kech ne en gima noyier gi community e under management no, to nitie joma tiyo kigin giwegi gi dwachgi. Pi inyalo yaw sa kata 2:30 otieno ma jopiny already osenindo. Koro miyo jomoko ok nyal yudo pini. Tiyudo ka samoro ng'ato achiel ma samoro jatelo no ema pigni dhi ne kuro. George Juma, Ramogi TV, Migori.